Hello, babe. See that? Yes. Yes. How are you? Baby, our pesa otrona say you don't, but koro ange kwe chel kendi. Tari kaboro tari kaboro wan gi launching maduong e ges. Launching itimo kure? Egesa, abu bedo egesa tari kaboro. Launching no ngano gini madhi bet kuro kosi dhi launching mar nga. Dong Ochieng Ugenya matimo launching mare. Otimo launching mare. Yana iwinjo. Baby, ya okit kundi. Ikwecho kaput. Oka matra achiel ke. Achiel kende be pare. We muda kodi. Nyocha kaka me winji. Nyocha kaka oro ni pesa. Poko budho. Kendo kata sani awacho kidogi ni oro ni pesa. Pesa gini timo genade. Wakare mami kata mna nyikenya go kudugwan. Kuru sani ori na ora kare matin akaw go koti moro chamini waje chado maje tok be chenge. Kuru go kwano pa adi oro diki moro 35. Kuru 5,000 no yor ni mama. Sawa jabe sawa. Love you. Yes. Dekoro mogi. Malich ni lich. Akoni maber kabisa ni tari kaboro. Ochieng Ugenya timo gi malich. Se luokora. Kendo kaka luokora ni onge ngama chaka bedo go machiegni. Nyaka adhi e launching. Tari kaboro. Wan egesa kacha chayendo. Jothumbe onyonore. Wan kacha gi Odongo Swag. Wan gi Elisha mtoto wa shule. Wan gi Anko Eddie, wan kachacha ge Prince Kafibi, mit maratari jok mono chwak budha, loji panoran, koreka wan gi Omarinaj, chino jembo nembele, chiene meneno mbele meyoko, koreka wan gi Janeko ni andi, yawa Janeko ni lugu, otamu wang mogo wudo kana, bene kanyono endi, ako nini dhibedo masawa, dhibedo manoma, donjo, ingama VIP, bi manage 1,000 Kenya money, ingama regular, donjo nage mit maratari, utamu wa maisha, Ochieng Ugenya. Bwana wabiro bwana.